Molonye weche mag thieth mag weche mag infections matine ni mago tuoche mikelo gi weche mag jamsi kendo gisani atiyo hospital mar Avenue Hospital e boma ma Kisumu kae. Amor mar bedo kodi Dr. Joe, chenro mokwongo mane watimo kodi ne watime e yore mag tudruok manyasani, kata kamano kawuono iloso thuolo kendo ibiro e studio akaw thuolo ni mar rwaki kendo amor mar neni. Erokamano. Dr. Joe, kawuono adwa ni wagoye mbaka kotenore kod tuo mar TB. Tuo mar TB en tuo mosebedo ne ji dongo, onyuol ji yudo tuo mar TB. Iyudo ka imiyo nyithindo chanjo mar TB. TB ni chutho en ang'o? Tuo mar TB en tuo ma osebudho e piny kendo ibo fwenyo ni ka ing'iyo are chon. Ndalo machon e piny mar Europa kocha. Iwacho ni nitiere thuolo mane tuoni onego atamalo 25 mar jogo manodak e piny mar Europe. Omiyo en tuo machon kendo en tuo ma osebedo ka nitiere pinje duto kaachiel gi pinyo mar Afrika kendo gi pinyo mar Kenya ka. Kendo en tuo ma muhimu nikech en gi thieth mare, to at the same time ibo yudo ni nitiere jogo manyalo koso ng'eyo chon ka tuo mar TB ni nitie. Tuo mar TB en tuo mikelo gi en tuo makelo tuo mara mang'eny yudo ni tuo no bedo e kor, to be onyalo randore kendo dhie kuonde moko e del, kaka obiro gomba ka biro medo pimo kuonde modong' e del ma tuo mar TB nyalo donje. Omiyo tuo mar TB en tuo ma muhimu kendo en tuo man gi thiethne, emomiyo waherogo kod mbaka kuome mondo wamed nyiso jopiny ong'e kaka ginyalo fwenyo ka tuo ni biro kendo gibed gi geno ni kopo ni ng'ato yud gi tuo ni en tuo minyal thiedhi kendo ng'ato nyalo chango koyudo tuo mar TB. Diere moro ne nitiere campaign mane ogo mang'eny mokalo pachoka nikech kaka iwacho ni tuo mosebudho e piny ngima, kata ne waneno ka kwan mar jogo mane yudo TB dhi piny kendo ne dok dhi piny, kata jogo mane were gi yath ne waneno ka kwan odhi piny kendo koro ne ji tiyo kod yath maber. Gi lakseche gi kwan mar joma gamo tuo mar TB chal nade? Oidho koso dok piny koso enena kamanyo cha ne nitiere cha? Koro ibiro yudo ni ndalo mane tuo mar ayaki odonje piny ne obedo ni tuo mar TB nomedore. Kendo nochopo kumoro mane ji paro ni nitiere kaka ka ng'ato kinga mare odok piny nikech tuo mar ayaki, to tuo mar TB bende donje del. Kendo mano en adieri, to kaka dhi medo pimo ka wago mbaka en ni tuo mar TB ok en mana tuo ma donjo kuom jogo man gi tuo mar ayaki kende. Actually ng'eny jogo man gi tuo mar TB onge gi tuo mar ayaki. Koro mane monomiyo campaign nomedore nikech nineno ka ji ne medo bedo gi tuo mar TB kendo ji ne koso fwenyo wach ni chon. To gi sani to waneno ni e gweng'wa mar Nyanza ka pod tuo mar TB ni malo ka otim kwan compare gi piny mar Kenya kamili. Ibedo ni e piny mar Nyanza ji 100,000 ji mokalo 500 nyaka 600 nigi tuo mar TB. To kidhi kane otim survey e piny mar Kenya mangima, to kwan ni nodok piny nyaka ji 400 e ji 100,000. Koro iyudo ka wan waingo gi wachopo nyaka ji 600 kuom ji 100,000. Kamane momiyo tuo ni pod en tuo ma muhimu, kendo kata gisani kaka an medo neno jotuo kata mabiro e klinik kata mabiro e hospital, pod aneno ka ji mang'eny sana iyudo ni ok fweny TB margi chon. Omiyo gibiro hospital ka gisebedo matuo ahinya, kendo mano samoro miyo thieth ok bed maber kaka nyalo bedo ka tuo ni oyud chon. Emomiyo discussion man muhimu nikech tuo ni pod en tuo machandowa, to en tuo man gi thiethne, emomiyo wahero mondo jopiny omed ng'eye. Debe ni en ang'o mokwatim maber Dr. Joe momiyo pod waneno ka kwan mar jogo mantiere kod TB medo idho nikech chien kacha, to kaka ileronwa thothne ni paro ni kute mag ayaki kaka miyo rateke kata kinga mar del dhi piny ne nyalo miyo ng'ato ogam TB mayot. Osekel puonj kendo osetim campaigns. Ang'o momiyo kwan mar jogo magamo TB pod ni malo? Koro ma nyalo kete tieng' diriyo. Tieng' mokwongo en kuom jogo man gi tuo mar ayaki. Jogo mayudo tuo mar ayaki, kapo ni ng'ato ok ofweny tuo mar ayaki ne chon, kaka virusi mag ayaki medo duoko kinga mari piny, e kaka iyudo ni achiel kuom tuoche manyalo donje del. Nikech tuo mar ayaki en gima otimo maduong' en duoko kinga ni piny. Kasto tuoche madonjo kuomegi ema kelo tatizo kendo kelo shida. Kendo iyudo ni kanitimo survey e piny mangima, tuo no mane miyo ji wito ngimagi mang'eny ka gin gi ayaki ne en tuo mar TB moingo tuo moro amora. To timore kama ne jogo mapok oyud gi kute mag ayaki mapok ochake yath. Koro achiel kuom gigo mong'indo dhano med timo gi umakini en ng'eyo ni tuo mar ayaki koyud chon
tinyalo kiketie yath tiduoko uwezekano mar yudo tuo mar TB piny. Mar ariyo en kanyakla mar jite koda in gayaki koda ionge ayaki, achiel kuom gigo ma nyaka wazingatia maber en weche mag hygiene mar yamo mwayweyo. TB landore ka ng'ato fuolo kata ng'ato gir, to iyudo ni particles mag TB go dhi e yamo. To ka gidhi e yamo to kane une space matin kamolorore maonge gi kaka yamo kudho maber, tiyudo ni tuo ni landore dhi ir ng'at machielo. Koro ma nyalo timore e ot, nyalo timore ne nyithi skul ka gin e klas, nyalo timore ka ji obede mtoka ma ji othung'e i mtoka ka ji ng'eny kaka matatu. Iyudo ni mano miyo ng'ato ka nigi ahonda makama to nyalo miyo ng'at machielo gami. Alafu kineno ka sani bende tuoche mane kelo weche mag ahonda nodhi omedore, kaka nyicha koro wae pandemic mar corona, kichaki medo gi weche mag flu ma nyicha bende odonje piny. Magi miyo samoro ng'ato nyalo paro ni ahonda ne ni en ahonda ma kawaida, omiyo okokawe serious kare, nyalo bedo ni ahonda ni en mar TB. Koro achiel kuom gigo mang'endo kendo ji otim ni ka ng'ato nigi ahonda mosekalo jumbe 2, to nyaka bed gi chich kendo odhi e od thieth chon mondo TB be omany kuome kendo obed investigated maber, mondo kopo ni ng'ato yud nigi TB tikete yath chon, kendo mano konyo mondo tuo ni ochangi. Ma kanyo apani wabokete e kar ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyalo bedo kod TB en ahonda ma samoro dhi mana jumbe 2 kata kalo jumbe 2. Dr. Jadwa ni mondo mipim na mana matin tuo mar TB kod rawere. Rawere tine ni jogo ma hikgi pok odhi ahinya, ok gin nyithindo to hikgi pok odhi ahinya. Kwan mar rawere mag amuto mar TB chal nade? Koro wayudo ni higni mosekalo machiegni gi, atamalo mar rawere magamo tuo mar TB osebedo ka medore. Mano timore nikech achiel iyudo ni weche mag ayaki osebedo ka donjo nyaka e jogo matindo maluongo ni adolescents. Mago biyudo ni samoro gamo tuo mar ayaki to ji ok bed gi makini mar pimo gi. Jomoko biro ni nonyuol gi tuo mar ayaki, to kaka gimedo dongo to tuo no poko fwenye dendgi, kendo mano duoko kinga gi piny kendo miyo tuo mar ayaki bedo mayot gamo. Mar ariyo iyudo ni gitinde piny masani ji ok cham chiemo makelo ngufu kendo mamiyo ibedo very healthy, ibedo mangima maber. Koro iyudo ni kata jogo magin vijende kata matindo kata ka gin e skul, ji kinga mar gidok piny nikech ok gichiem maber. Mano bed miyo uwezekano mar yudo tuo mar TB medo bedore. Omiyo tinde ka waneno kata e ward kata clinics, ibo yudo ni jogo man gi TB magin joma tindo ng'eny sana. Mano bende omedore nikech nyithindo be kodhi skul, iyudo ni gibede e space matin. Iyudo ni nyithindo ng'eny e klas, ka gidhi dom ginindo together. Koro ka ng'ato tuo, iyudo ni tuo no bedo mayot mar landore mondo dhir ng'at machielo. Emomiyo ka ng'ata ma en kijana matin kata en nyathi kata en ng'at ma koka chako bedo usetieko skul, to ka en gi dalili ma wadhi medo wuoyegi, to nyaka wach mar TB be kete e paro, nikech nyalo bedo ni mano e achiel kuom gigo makelo nigi tuo, kendo wabedo kwa ng'eyo ni mano gima common among our youths. Daktari, ponono ni isebedo king'iyo kata iromo kod jotuo mag TB, ipimonwa kacha ni en tuo manyalo mako ng'ata, onyalo mako jomadongo, jomatindo, ong'eny kuom rawere, kotenore kod sikunde magibede, kotenore kod kaka tinde gidonjo kata weche mag terruok kapod gitindo, koro gigamo kute mag ayaki samoro, moko bende nonyuol kod kute mag ayaki, koro thuolo mar gamo TB ni malo. Jogo mawito ngimagi kokalo kuom tuo mar TB chal nade? Ibo yudo ni jogo mawito ngimagi, mano timore nikech ng'ato ok ochake thieth chon, kata tuo no yud modeko, kata tuo no ok oyud kabisa. Gima ong'ena med kanyo mondo joneno omed winjo maber en ni tuo mar TB ok en tuo mar kor kende. Kor ma odonje mang'eny kende ma iyudo ni mane ma ng'eny ji ong'eyo ni ka ng'ato nigi TB to en TB mar obo. To kopogore gi TB mamako kor dhano, tiyudo ni wanyalo yudo ni ng'ato nigi TB mar iye, kendo nyalo kelo dalili e ich. Yudo kaka ng'ato bedo ni iye kuot, kata dhi oko maduong' bedo matek. Nyalo yudo ni TB nyalo dhi nyaka e yor lach, kendo omiyo ng'ato yore mar lach bedo gi tatizo. TB nyalo dhi nyaka e obwongo. TB nyalo bedo nyaka e skin kata e pien mar ng'ato.
Omiyo gima muhimu bende mondo ji ong'e ni TB ok en tuo mar kor kende. Achiel kuom TB ma miyo ji wito ngimagi mang'eny ma wayudo mana samoro e postmortem en TB ma iyudo ni ne onge kor, en TB mane ni kumachielo. Emomiyo samoro iyudo ni ng'ato odhi e osiptal tinyise ni ma nyalo bedo TB to wacho ni to donge test nosetim mar kor ayud ka kora ber. Nikech ji nigi parono ni TB en tuo mar kor kende. Apana, TB en tuo ma nyalo bedo kuonde moko kendo nyalo pondo. Emomiyo wamanye ga gima hino kitemo ng'iyo ni kanye mo nyalo bedo ni oponde, nikech en gimoro ma kiweyo ma ok ithiedho. Ng'ato kopo ni nigi TB to onge gima otimne. Ibo yudo ni atamalo mokalo 75 bo wito ngimagi. Mane ni atamalo man malo? En malo kabisa. To jogo kokete thieth chon, tibo yudo ni ng'enygi mokalo atamalo 90 biro ngimagi biro resore maber kendo gibiro chango maonge gi any symptoms modong'. Emomiyo tuo ni ong'edo bed ni en tuo ma ji manyo chon kendo imanye gi mahino kuom del te mondo keti thieth chon eke ng'ato bedo gi ngima maber. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Waka oyueyo bang' thuolo machuok waduogo ka wadhi nyime ni to tuo ma TB ni inyalo game nang'o, no pimonwa kata ni ka ng'ato fuolo, ka ng'ato jir to inyalo game, to ibiro game nang'o, omiyo kik isud kata matin. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Sharpbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sharpbakey.com. Machiegni chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mata chenro ni en Andutho Tieno, aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. And this is not like any other man. Ma is a whole doctor. Nigi pesa ka jachien. No. Pick up Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get Kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Joy studio. Wang'yo tuo mar TB, owacho ni tuo mar TB nyalo pondo kamoro amora e del, maka ponono ni itimo postmortem kata kitimo bero king'yo ni ang'o momiyo ng'ato wito ngimane, to imanye tiyudega kuonde mopondo mokalo. Daktari ni pimonwa kata ni tuo mar TB olandore kokalo muya, kokalo kaka ne wanene picha moro ka amaka ponono ni ng'ato fuolo kata ng'ato jir to onyalo game. Manyiso ni ene muya kama koso en kudni machalo nade, te ang'o momiyo olandore mana kokalo e muya? Yudo ni to kapono ni ng'ato fuolo daktari to onyalo bede muya kuom ranyisi debo ni room ni tin, en mane ni koro marwa ni duong' maber doge kata Disney bedongo Disney bano mabeyo ka ng'ato fuolo kata ka ng'ato jir odhi kawo thuolo manade e muya ka kamano Ruth. Ibo yudo ni tuo mar TB ikelo gi particles matindo tindo kata germs mag TB. Germs mag TB gi gin ga ng'eny ne yudo ni gine kor dhano. Emomiyo tuo mar TB ong'ere ni en tuo mar kor. Sama gine kor dhano no, sama ng'ato fuolo kata ng'ato ger kata ng'ato nyiero matek, ibo yudo ni wagolo muya manie i kor to biro e yamo. Koro sama wuok oko ni ng'ato machielo koywe to nyalo game. Mana kaka tuoche moko be wang'eyo minyalo land kokalo kuom yweyo muya kaka mag tuo mar corona mancha dhano ng'eyo nikech mano tuo mancha ochapo piny higni 2 mokalo. Koro sama ng'ato dhi oyweyo muya ni
gima timore ni tuberculosis ki dhi donje dendi to ok jogo temo game kute giluongo ni tuberculosis kute mag TB waluongo gi ni tuberculosis kute mag TB gi kosedhi donje kor ng'ato to ok ji temo game mayudo tuo ibo yudo ni kinga mari nyalo miyo kigame ti odhi opondo e kori to dendi dhi to nego tekone kabisa ma ok ibi yudo tuo to chieng' moro kopo ni kinga mari odok piny kata kopo ni odhi owuok e kori kanyo odhi e komachielo kaka nyalo dhi e iyi kata odhi e obwongoni to nyalo dhi okelo tuo kanyo emomiyo kata igame e muya tiyudo ni samoro tuo ok wuok gi e kori tuo dhi wuok gi e obwongoni midhi bed gi ka TB ni obede nikech mano sama tuberculosis mag TB kata germs mag TB gi odhi bede kor ok ochuno ni kanye ma gikele tuo to bende ok ochuno ni ji temo gamo gi bedo gi tuo to penjo mar ariyo ma ben penjo maber ni ka ng'ato ofuolo kata ng'ato oger to the germs gi odhi obedo tuberculosis kaka waluongo gi dho kisungu gibedo mar thuolo marom nade kasto giwito teko gi iwacho ni ka ng'ato ni kama dirisha yamo maber kendo yamo kudho maber to kata mana dakika 2 kende to yudo ka gino koro ok nyal landore to sama olor dirishni kendo olor kendo muya ok circulate maber to kata nyaka dakika 5 kapod mana tuberculosis mag TB gi ni yamo ka nikech ji ng'eny yudo ni nikech yamo ok ring maber koro yamo cha pod ochokore kanyo omiyo ng'ato nyalo game kendo koro nyalo bedo nyaka dakika 5 ka ng'ato pok oyude gimachielo be ma muhimu mar ji ng'e kanyo en ni sama ng'ato oger kendo ng'ato ofuolo ni inyalo game to dendi odhi okane mok yudo tuo to kendo ng'at machielo kochako dhi ichaki dhir ng'at machielo ma be nigi tuo ni to chako omigo mano bigamo to kendo bendo ponde kori koro yudo ni medo burden mari mar yudo tuo ni kendo chances mar bedo mar tuo mar TB mondo koro bed ni dalili mag nyisore bedo mang'eny maka beto koni go beni ng'ato bedo exposed ahinya kamano nikech iwacho kata kidieny mokwongo ni obro donjo to dhi opondo kendo chak yudo machielo chak donjo koro thuolo ne mag chiewo kata mar bedo matek bedo malo de beni picha moneno gi e picha mar TB tuberculosis koso matene na picha miso wago ranyisi kaka githoro chalo magi ni tuberculosis mag TB en mani ma to koro waluongo ni electron micrograph ma en kokete microscope koro sama dakteche ng'iye e microscope kaka gichalo koro inyalo neno ka gichalo kete kama gichalo kete kama gichalo kete koro mani minyalo neno gi chien machalo matindo go mago e tuo man gi malo gi weri go ma ineno gi piny man siemnwago daktari asieme gi kaka koro ineno magi koro nyiso dalili mag tuoche mag TB go ma ok en machalo kete gi ok man mbele gi gin magi koro iyudo ni tuo mar TB bedo kamano koro sama odhi opondo kaka koro ineno ma opondo malo inyalo chunga daktari inyalo chunga obo ka ineno kaka ma ogol ka picha ni en picha maka koro gipondo kama koro iyudo ni remo ringo biro ka kasto tuberculosis gidhi to donjo e obo ka koro ma giponde koro sama gipondo kani to samoro nyalo ni owuok gi remo to dhi e dhano kata odhi malo to dhi okelo tuo kanyo to ng'enyne to kae mochakorego emomiyo ng'eny ji ibo yudo ni obogi makelo TB bedo ga obo man gi malo ka nikech kae ma TB ng'enyne dhiye moingo kata piny ka obo ni bende ong'ade okene opogore ni obo mamalo obo mapiny obo mane diere nikech wacho ni obo mamalo kamano obo gi dho kisungu wacho ga ni nigi lobes tiende ni ong'adore tieng' ka en korka chich to ong'adore tieng' didek korka cham ong'adore tieng' diriyo koro iyudo ni kata gi ndalo machon kane pok yedhe mag tine watiyogo mag TB gi obiro chon ni iyudo ni ng'ato kane nigi TB to odhi odonjo e obo kamachielo to nidhi igolo lobno waluongo ni lobectomy nidhi igole kaka yo mar thieth mano ndalo ma pod waonge gi yath mane nyalo tieko teko mar TB e obo kanyo manyiso ni kata thieth mar TB ni bende nitiere kaka osedongore mokalo kane idhi mondo mi timni ng'ad obo matin koro igolo lobno mondo mi koro thiedh TB ni kik lande kuonde mamoko thieth osedhi mabor thieth mar TB en thieth mosebedo ka bedo gi a lot of advances kendo ka nitiere tuo achiel ma ji osebedo ka timo ne research mondo yud thieth ne en tuo mar TB kane wachako na wacho ni
tuo ni nokelo tho mang'eny sana moingo kwata tamalo 25 e piny mar Europe. Ne onego jikono sana. Ndalogo ne onge thieth manong'ere ni nyalo contain tuo mar TB. Omiyo ka ng'ato noyudo TB tho ne yot. Nyaluo chon gima ne ji timo ni ka ng'ato noyudo TB to ne gidhi manyo gimoro to gidhi gichuoyo kama obuma ma TB odonjeno mondo gigo wuogi oko tete eka ng'ato yud chango. To bang' mano thieth nochakore ni ji nichuo sindan. Ne ji chuo sindan pile mondo eka ng'ato yud thieth mar TB. Bang' mano to duration mar thieth mar TB nochako dok chien. Chon ne gima ne thiedho nyaka dweche mathoth, sani wan e dweche 6. Kendo gisani kaka research medo bedo, kapok odhi thuolo mang'eny wabiro duoko thieth mar TB mondo duog nyaka dweche 4. Mane kama research sani ochomo. To en tuo ma thieth ne osebedo ka medore. Kendo kinene boyudo ni yedhe mithiedho go TB gin bedo ga yedhe 4. Nikech TB ok en gima yot mondo igol. Thieth ne nitie to en gima tek mondo gol. Emomiyo thieth ne tiyo gi yedhe mang'eny kendo thuolo ne bende nyaka dweche 6 eka itieke. Wabodonja ne kar thieth kanyo daktari. Aneno picha moro ka kendo picha no nyiso maber mokalo kaka niwachonwa ni kute mag TB nyalo landore ka ng'ato fuolo, ka ng'ato jir e kor muya kata intiere machiegni kode. Samoro ginyalo tang'onwa godo mondo mi imulwa godo matin kapok wadhi nyime. To gima wuoro ni kare thieth ose advance. Thieth to sebedo ka chon ni nyalo chuo bono to samoro gionge gadiera kaka idwa chuoye maber mondo mi owuogi. Ok ang'eyo kaka ne survival rate ne chal kod yore aina go. Seche mo kendo complications be ne bedo mang'eny nikech kama ichuoyo ng'ato no ng'eni iweyo kidonda. Seche midhi chuo bo. Iwe kidonda kendo yueyo ne be koro interfere go nikech chuo bo ma motiyo go mondo yue. Koro mago te ne gin shida mang'eny to gi yedhe masani to gin very effective kendo gimiyo thieth mar TB tinde ber moingo ndalo machon. Daktari, e seche ma pod wadhi nyime kod twakwa ma kawuono ni daher mondo mi wang'iyane kidienje mopogore opogore mag TB nikech wachonwa kacha ni wang'eyo ga mana marobo nikech kanye ma oyot ne ponde kato bende no bo mamalo kaka isepimonwa ema yot ne ponde. Wachire kod kidienje adi mag TB? Koro kidienje mag TB ka chako yudo ni mung'ere en TB mar obo mawuoye maluongo ni pulmonary TB. Mane TB mung'ere. To ka wadhi TB moko kendo ma ji ong'eyo bed ni godo e paro nikech gin man muhimu. Achiel en TB mar obwongo maluongo ni TB meningitis. En ben TB ma muhimu nikech thieth ne ok en dweche 6, en ga at least higa 1 kadhi nyime. Ma en thiedhe ka kendo thuolo mang'eny. En thiedhe kuom thuolo mang'eny nikech yath mondo chope obwongo kendo tiek tuo ni ma ogole kabisa kawo thuolo mang'eny moingo e oboka. Ka e TB mar obwongo to ibo yudo ni jomoko yudo TB ma dhi e chogo. To chogo ma achiel kuom choke ma TB nyalo donjo kuomgi en chogo manie ng'ech. Kura waluonge ni TB of the spine. Mar lumbru. To chogo mar lumbru ni ka TB odonje samoro nyalo donjo ni onyalo rego chogo no miyud ka lumbru kata koro ng'ato ok nyal wuotho nikech TB manie ng'echno. Kendo en gimoro matimo ji mang'eny kendo samoro ji koso ng'eyo nikech gikia ni ang'o momiyo en gi rem e ng'eye kendo ng'eye bedo ni nigi tatizo. TB machielo mong'ere en TB mana wuoye mar ich waluongo ni abdominal TB kata peritoneal TB. En be en TB ma odhi olandore kendo odhi nyalo mako kaka nyarogno kata omako nyimbich kata omako mana covering mar ich. Mano bende en TB ma ji ong'eyo bed ni godo kong'eyo. Mogi kuom kidieny ma TB go ma bende agombo ni mondo wakete pachwa en kidieny machielo mar TB ma waluongo ni TB of the urinary tract. Ma en odonjo e yor lach to obiro samoro wapime mana gi lach mar dhano e ko nyalo ng'eyo ni be ng'ato nigi TB mar lach. Koro yudo ni samoro ng'ato nigi shida mar ni en gi infection mar lach ne ma ok rum ma kata omiye yedhe mag antibiotics to ok rum. Achiel kuom gigo manyalo bedo ni kelo ne tatizo no nyalo bedo ni en TB. Ma wan kod kidienje mopogore opogore mag TB. En ang'o ma TB nyalo mako kar machiegni kamoro amora nikech onyalo mako lumbru, onyalo mako ich, onyalo mako obwongo, onyalo mako obo.
Ka nipuonjo wanikono ni kuonde ariyo kende ma TB ok nyal mako. Yewich gi kogno. Mano kende. Modong tetete dend dhano onyalo donje. Lero kamano ahinya daktari. E seche ma wang'iyo kidienje mag TB mopogore kaka mar ich, mar obwongo, kopogore kod yewich kod kogno moko nyal mako, mane mang'eny ahinya en mar oboni koso mar lumbru koso mar ich. Oboe mang'eny mogik. Alafu nikech kanye mochakore. Ineno ka ng'ato ogamo kute ogado tuberculosis mag TB ko ogamo kutego to dhi odonje oboe mochakore eko dhie kuonde modong e del. Emomiyo oboe e mang'eny mogik. To maluwo bang' obo en TB of the brain. Waluongo ni TB meningitis kata tuberculosis mar obwongo. Ko TB mar obwongo ni bende ok en gima common moingo kata machielo gi. Tiluwe gi TB mar lumbru madonje chogo. To donje chogo mar lumbru ni ema common, lakini onyalo bedo chogo moro amora. Samo nyaka ni en chogo mar tielo manie tiend dhano kata manie onding. Mago te nyalo bedo ni TB nyalo donje kendo nyalo kelo tuo kuondego. Mama robone mang'eny nikech ochako gi. Daktari, aneno ka picha moro wan godo ka picha ni ne en mane idwa ni mondo mi wapuonjre ang'o kaka TB chako, kaka wuotho koso maber kod obo mantiere kod TB. Ma ni idwa ni wapuonjre godo ang'o? Mani nyiso wa ningechi ngeni nawacho ni kama ng'enye en TB mar obo. To kata i obo ka TB nyalo kelo tatizo mopogore opogore. Koro nikech nwawuoye kidieny mopogore opogore mag TB, kuonde ma wawuoye go bende kata kobire obo iyudo ni nitiere gik mopogore opogore monyalo kelo tatizo ni. Mokwongo en ka tuberculosis gi odhi odonje obo kata germs gi to gidhi giloso gima ondik kanyo ni gone focus, gima chalo marachar e picha man kani. Kama kaka ochakore. Koro kosebedo kamano to nyalo dhi adhiya ni odonje obo to dhi adhiya kuonde te obo konyuolore to dhi oloso gima waluongo ni miliary TB ni mineno kani. Ma en ni kute go landore e obo tetete. Korore obo tetete. Ko kamano to nyalo dhi to loso ni kama ne entieno kanye mokunyo molose bugo. Mokoro luongo ni cavities. Mago luongo ni cavitary TB. Modwa chalo cavity mar lakcha kunyore cha. Man kaka kunyore lak no. Eka kodhi kunyo. Ka be nyal gino ema TB timi obo. Kendo mae mang'eny moingo gi. Moingo kata moko gi. Mae mang'eny oloso cavity kendo mae mako go x-ray to mae gima waneno ga. Kigo x-ray nikech cavity ntiene ni ogolo kuonde mane yamo mag. Koro kigo picha tineno ka kanyo onge obo. Ting'eyo ni mano TB. Alafu mogik ni TB nyalo dhi to lining mar obo nikech obo nitie kaso nitie gima o protect gima o cover waluongo ni pleura. Kanyo be onyalo dhi kasto loso pi moro gudore piny mar obo. Emomiyo samoro ka jomoko nigi TB tiyudo ni pi bedo mang'eny machunowa ni waket negi pipe moro mondo wayua pi ni owuog oko mondo giyue mayom kendo thieth bende otimre chon. Koro ei TB mar kor, TB mar oboni en gi kidieny mopogore opogore iye. Irwakoga mana mask. Shirada. Mano en shirada. To bende en tapki ma miriambo. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. They say it's in your nature.
It's a woman thing. It's having a dream and pursuing it, making a plan and working it. It's starting a business and owning it. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, WhatsApp 0711 087 087 or call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Alikuwa kwa koma, hangeweza kuongea. Kuna wenye wanaumia bure, wengine hata ni watoto zaidi. Rawera moro majahigni 19 mnyocha oyudo hinyruok e ng'anyo mar Azimio Embakasi owito ngimane. It is true we are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. Jo Kenya ni kod luoro mar pek mar ngima ma ikoro ne dhi medoridore kaluwore gi gope ma ochomo Kenya gi ng'ong'o. Wabedo gi sida nikech kiringi tero jatuo hospitali Holy Health Center kidhi tinyisi ni yath onge. Kani dhi hospital ma Migori kata mana pi ma running water ne onge. Nok mar omenda madhi e counties koro hinyo koda ka sekta mathieth ka county ma Migori en achiel kuom mago ma yath ok yudre osiptende sirikal. Machiegni kendo penj laktar wantiere kod Dr. Joy Studio wamor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono waketo maino e tuo mar TB. Samuri ntiere kod TB tineno chenro ne adwari mondo mi para ne gima ne Dr. Joy wacho chien kacha ni chon ni ng'ado bo kuma ne oyude TB no mondo mi kik olandre. Samoro bende ni nyalo tuchi kata ni nyalo chuo obo mondo mi gol kute mag TB go. To sani to koro nyisa ni thieth osedhi nyime molokore matinde inyalo mana muonyo yath kati winjo kapo nono ni muonyo yath maber to bro chango kuma ji oaye mabor. Omiyo kapo nono ni oketi ni mondo mi muonyo yath muonya yath nikech jok mane nitiere kod TB gini mokalo ka neneno matek moingo kaka nyalo bedo ni ng'ato nyalo bet ni nene sani. Daktari, ranyisi magi ma ka ng'ato neno e dende to nyalo chich ni nitiere kod tuo mar TB. To bende ranyisi gi nyalo nyise ni nitiere kod TB mane? Mar lumbru, mar ich, mar obongo to aluor ga wuoya ahinya nikech obongo ing'e ni ka gimoro mulo. Kamano. Nitiere dalili mopogore ma ng'ato nyalo winjo kendo nitiere moko ma timore ne TB te kata ka ene obongo kata ene kor kata ene lumbru. Nitiere dalili moko ma wabiro nene jotuo tete man gi TB. Kachako gi mago nikech mage ma wang'iyo kata ng'ato ka ni dala to nyalo fwenyo en. Gimoro achiel ma dhano ong'edo bed ni ng'e ni ka ng'ato nigi TB to bedo gi liet e del, liet ma ok rum. Obedo beda ni liet ma samoro dende chwakore ochako lal to samoro ido ni ng'ato no koneno ka en gi liet kamano odhi manyo yath mar malaria kata manyo antibiotic kata yedhi makweyo liet omonyo yath makweyo liet to pod onena ka liet ni dhi nyime. Ka ng'ato nigi liet ma dhi nyime mar thuolo malach jumbe 2 ka dhi nyime ka jumbe 2 osekalo to pod liet ni e del, achiel kuom gigo ma wang'eyo ni nyaka koro many en TB. Dalili mar 2 en weto kilo. Yudo ni ng'ato neno ni onge diet, ok ni ochiemo matin, ok ni oloko kako chiemo, to neno ka kilo ne ridore. Lepe ne koro beda ni koro krome, belt koro omedo kaso moengo kaka kawaida. Kineno ka kilo ni dok piny maonge gi explanation matini ikia gimomiyo kilo ni wito. Onge gimomiyo kilo ni ne dhi to kilo ni dok chien mos. Mano be dalili ni nyalo bedo ni in gi TB. Gimara 3 en liet ma ng'ato golo luya gotieno. Koro ka ng'ato nigi tuo mar TB, tibo yudo ni ogolo luya gotieno ma samoro lepe bedo mang'ich, samoro kata mana pien mano ninde bedo mang'ich machune ni olok nyaka sidego. Samoro ni ng'at mane nindo gode mafwenyo ni ten luya manade to luya ng'eny ne chalo mana ng'at mane oringo ng'wech tido ka luya chot ni kamano. Koro dalili 3 go ka ng'ato nigo to nyalo bedo ni en gi TB kumoro amora. To koro kwa dogje mopogore tuo ma ka en gi TB mar kor, achiel kuom gigo be minyalo neno en ni nyalo bedo ni en gi ahonda mokalo jumbe 2 kendo yudo ni ng'ato bedo ni yweyo ne bedo matek. Mano be nyalo bedo ka en gi tuo mar TB e kori. Kidhi TB mar obwongo, achiel kuom gigo ma ng'ato nyalo winjo en wich bar matek
Kopogore gi mano onyalo chako riere kopo ni gino osechako bedo mang'eny to chako riere kata iyudo ni koro pache chako lal. Mano be kineno kamano to dwaro ni mondo go picha mondo wamany tuo mar TB e obwongo. To kidhie mar lumbru tibiro yudo ni ng'ato bedo ni koro wuotho bedo matek. Yudo ni tiende onge gi ngufu to ng'e bende lit. Kokamano tiyudo ni ng'eni kimulo to ok yud ka en okokoriere kako ng'endo bedi. Yudo ka koro ng'e bam nikech yudo ni kutegi koro rego chogo, koro chogo chako bam e ng'ech. Koro mano be nyaka ng'e. To mogik to tuo mar kopo ni en e ich to gimachielo ma ng'ato nyalo bedo go ibedo ni iye chako kuot nikech koro pi manie iye medore. Kokamano bende iyudo ni obedo gi rem e iye kata kopo ni gino odhi odonjo nyaka e maini mare tineno ka wang'e e chuny tido ka wang'e lokore maratong'. Koro mago katimore to nyaka wamany tuo mar TB. To madongo mogik ma ng'ato nyaka par sate en liet manie del, kobedo ni otgo luya mang'eny especially gotieno, kasto gi kopo ni ng'ato kilo ne mare dok chien maonge gi maelezo. Ba daktari samoro wantiere kod jogo ma gionge ga gi del madongo, gin ga gina gi del matindo to ok ofuol, ok winj liet, samoro bende kata ka ing'iyo toke onge gi chandruok moro amora, iye onge kod chandruok moro amora. Ne ji aina gi manyalo bedo TB koso mano to samoro en genetics, en kaka ng'ato nochwe ng'ato. Gini ng'ato wate kako chwewa gi kulingana gi familia miae, ibo yudo ni del ok romre. Yes. Ng'ato sama wuoye ni ineno ka kilo ni dok piny matin inti kilo moro ma mari makawaida. Inyalo yudo ni ng'ato kilo ne en kilo 80 to mano kinde ne en gi 90 koro dugu 80 to ng'ato ko yudo 80 mano omedo kendo medo mang'eny. Ko emomiyo wang'iyo ni kilo ni ineno ka dok chien king'iyo kilo ni kaka in ga pile bineno ka lokruok nitie ok ni in gi kilo adi mano ok e gima muhimu. Gima muhimu ni kilo ma in go pile cha be olokore. Daktari mulna kar TB ni ka pono no dhi nyaka e chuny iwacho kata ni nyalo miyo wanga to chako lokore ratong'. Sasa ma ng'ato neno ranyisi ka wang'e lokore ratong' mano nyalo bedo ranyisi mar TB kose? Nikech samoro iyudo ka ng'ato wenge ni lokore ratong' to ng'ate ma bro neno ni ng'ane tinde wenge ni lokore ratong', ang'o momiyo debe ni ma ang'o matimore e del ka? Kamano tuoche tetete madonjo e chuny nyalo loko wang' dhano maratong'. Koro napimo mana ni achiel kuom tuochego nyalo bedo TB. To tuoche kopo ni neno ka ng'ato wang'e lokore maratong' tiende ni nitie gimoro modonje e chunye momiyo ntiere gik moko ma chuny loso maluongo ni bile. Miyo bile go koro kuogi. Koro gino miyo oketo odino mondo bile kik chwer donje nyembich. Koro tuo moro amora kodhi donje chuny ng'ato. Chuny ma en liver. Chuny ma ok adundo. Liver. Ka liver mar ng'ato nigi tatizo tiyudo ni wang'i lokore ratong' tibedo gi rem korka chich ka e gimalo korka chich nyalo bedo gi rem. Mago ka ng'ato neno to nyaka wang'i ni ang'o matimore e chuny kanyo to achiel kuom gigo ma nyaka wamany en tuo mar TB. Ilero nwa maber mokalo. Daktari samoro ng'ato oseneno ranyisi gi duto te kaka ilero nwa ni mokro oneno samoro kinyal neno gite, inyalo neno kata 4 kata 5, nyalo neno ni ng'ato fuolo, samoro entiere kod wenge malokore ratong', samoro entiere kod luya machame mani wacho ni mano to koro nyaka wang'e maber. Luya machamo ng'ato makoro lipe gina pi. Samoro kaponono ni en mar obwongo chata en wich bar ma kaka ng'ato timre onge. Ka ng'ato nyalo neno ranyisi 3 e wi 5 kata 4 e wi 5, obiro iri kaka Dr. Joe ni daktari aneno magima. Tasenene kuom moingo jumbe 2. Diagnosis uthoro timo nang'o mondo mibed gadiera ni ma en TB nikech kaka uwacho ga pile ni okinyal chako thiedho ng'ato kapok otim diagnosis. Nyaka tim nonro mayu ni ma en maka ponono okutiga gige zwak. Kamano. Statement no en adieri en mana kochope wach TB to en wawacho ni ng'ani nitiere kaka samoro wamiyo ng'ato thieth kata ka diagnosis pok orumo. Ka temo lero entiende ni samoro TB nyalo bedo matek mondo confirm. Kaka pimoni ni TB pondo. Omiyo samoro ko watimo tests ma kora da lero gi, inyalo timo tests go magiwuog ni gin negative to ng'ato pod nigi TB. Omiyo kaka daktari gi knowledge ma wan go, samoro kata test go negative to pod waketo ng'ato yath mar TB. To gima wahero ni wa confirm. Omiyo ng'enyne kulingana gi kama symptoms nitie ema watemo ga mondo wamany kama tuono nitie mondo wabed gi adieri ni TB nitie.
Achiel kuom gigo ma watimo mang'eny en manyo TB e kor nikech kanye mochakorego. Koro e kor wachako ga gi timo x-ray mar kor. Kitimo x-ray tinyalo neno ka TB ka nitie, apa ni x-ray dhi wuok ka sani wanyalo tiyo kode. Kitimo x-ray mar kor tinyalo yudo ka TB ni nyalo nenore x-ray kata dalili mar TB. Wan gi x-ray koro ka ibo neno nade ni ma TB. Koro kaka ma tanyalo wacho ni ma TB ma advanced ma ok mana mochakore. Gimomiyo ma otegno nikech ma en pi, ma en kama en kor dhano, ma en kor ka acham ma koka chich. Koro mae mineno maratengni mae obo. Koro mae en obo kama kendo koni be ong'eno bed ni koni chal gi koni. Manie diere ni en adundo mar dhano. Koro king'iyo kor ka chich ka tinyalo neno ni ratengni onge nyaka ichop malo ka. Ekinene matin be kata ma en matin ma pod ok orom gi koni. Koro gimineno ma olokore rachar kani te ma en pi. Ma en pi ma TB okelo ma chuno ni nyaka chwer oko nikech yweyo bedo matek sama koro ng'ato onge gi koro mondo muya okal kanyo to koro pi osedhi opong'o kanyo. Bas. Koro ineno ni ng'ani koro tiyo mana gi obo achiel. Obo ma koni ni pi opong'o koni tetete to pi ni ikelo gi TB nikech TB dino kama pi obo ywago ga pi mondo duok e remo. Koro ido ni pi ni bedo mang'eny to kobedo mang'eny kama to chuno ni wachwer igole oko eka nyalo konyo ng'ani mondo kik yweyo ne bed matek. Kech ka en kama to inyalo yudo ni jatuo mani kiwango ni oxygen nyaka odwar nyaka imede muya eka oywe mayot. Nikech nafas mar ma oxygen nyalo kalo godo pi osekawo te. Pi koro pong'o kama de obonego. To kata mana gi malo kanyalo no ka olokore marachar kipimo gi kaka ng'endo chal gi kama ng'endo chal marateng' kama ka be neno kama tieni ka ni be pod tuo. Koro kata kumodong' matin ni be pod tuo nitie. Ma jatuo ni ne nitiere kama ok ber ahinya. Jatuo ni ne nitie kuma ok ber to kata jatuo machalo kama wasethiedho ma gibedo gi nafu kendo gichango ma gidok dala. Omiyo ok ni bedo gi luoro to wadwaro ni ji yudo chon kapok ochopo e kiwango ni. Daktari adwa ni mondo mi ilernwa iwache tadwa ni mondo mi chak ilernwa go mana maber kaka pi pong'o obo kokalo kuod tuo mar TB. Kane wachako chenro chien kocha nitiere kamoro mane tang'onwa bende e obo gi piny ma bende pi thoro pong'o kata pi bede mang'eny mano kaponono ni omako obo gi piny kanyo to opong'o pi. Ang'a timo kute mag TB gi timo ang'o e obo ka amomiyo koro pi pong'a obo ma koro ang' chuno ni nyaka ywa pigni. Awinjo kimule matin tadwa ni mulnwa go maber. We achaka anuoye maber koro. Adhi pime kama ni yudo ni sama tubercles mag TB, germs mag TB go sama gine tubercles. Wambe koro waluongi gi aluonga kama ne penj laktar. Koro jo neno wabe koro makama ga tubercles wadhi go nyime. Koro tubercles mag TB gi sama gine obo obo nigi covering mare en gi chalo raum mare kata lining en lining ume kama koro gima ume ni en ga tieng' diriyo chalo gima iumo gimoro gi law man gi laces ariyo koro emodhi ume. Koro ka TB odhi odonjo kako donje kurcha e kako nyalo dhi nyaka lining mar TB ni. Koro kodhi odonje lining ni tiyudo ni koro dino ka to lining ni niga gi pi moro matin. Koro nikech pigi koro onge kama giwuoge nikech TB odino lining go koro ochako chokore kinde kanyo. Koro lining gi chako mana yarore mos. Koro kaka ineno ka lining ni oyarore ma koro lining mamalo ne gi malo ka ma piny ne gi piny ka diere kanyo bedo gi pi te. Koro lining ni ema keto ga pi chokore iye ema be chuno wani nyaka wagol kubedo mang'eny. Ka tubercles osedhi odino lining koro pi kaka kalo onge. Kamano. Iwinjo wachno kaka tubercles osedhi. Tubercles osechopo nyaka kanyo gi kaka gilandore del mangima. Ero kamano en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en Dr. Joe kendo wang'iyo tuo mar TB e gwengewa kaka mag Nyanza tuo mar TB kaka thoro mako oganda wa. Daktari waseneno ranyisi gote iwacho ni thothne ka ng'ato biro iri ma ineno nitiere pointers ma kineno tubo chaka thieth kata pod itimo diagnosis kanyo ema ne wagike iwacho ni achiel kuom gi en x-ray wadhi nyime gi kanyo. Kokalo kopogore gi x-ray gimachielo mwatimo ni ka ng'ato nigi okego to wapimo okego. Ng'eny joma nigi TB mar obo okego gi kimanyo to ka waketo e microscope wang'iyo to wanyalo neno tubercles mag TB go. Achielo longo ni AFB stain machielo longo ni gene expert matino wamanyo gi kidieny ariyo. Koro mago nyalo bedo
ni jogo man gi TB ng'eny gi yudo kamago positive. To gima nadwa ni mondo emphasize nikech ng'eny ji biro iri to gikni ni no pima no yudi ni TB onge nikech no pimo okego. Okego ng'eny ne golo TB to samoro ng'ato nigi TB to okego pod wuok negative, wuok ni dalili no ok oyudore e okego mane golo. To en test mamuhimu kendo en test mwatimo ni nyaka pimo okego kwa manyo tubercles mag TB e okego kopogore gi x-ray. To kia kanyo gimachielo ma watimo ni obwongo be wago picha. Ka ng'ato nigi TB mar obwongo, igo picha CT scan kata MRI. Ntiere kaka TB chalo kuponi ene obwongo. Omiyo kiyudo daktari mong'eyo somo pichago to nyalo nyisi ka gigo chalo ne TB. Kata mane e ng'ech, kaponi e lombro mar ng'ato TB odonje, wago picha. Ntie kaka TB chalo sama donje lombro, sama ene chogo mar lombro no ntie kaka pattern mare chalo, maka ng'ato ng'iyo ng'at man gi lony e somo pichago biro ng'eyo. Kamano nyaka mar ich. Koro mar ich man gi tatizo nyalo yudo ni wago picha mar CT scan koponi wa suspect ni ng'ato nyalo bedo gi TB mar ich. Samoro wagolo pi, waywayo pi manie ich no. Mana kaka pi manie korni bo nyalo ywayo. Pigo be wanyalo pimo ka wamanyo tuo. To pimo gol kata e uboni inyalo pime. Wapime. Embe thoro bedo ga kod kutegi. Obedogo en mana ni gima wamanyo kwa manyo kutego. Kecha nyisi ni kutego ni lining. Matini pini itself to samoro onge gi kute. Koro manyange pigini. Pini wang'iyo ni TB ntie kaka oloko characteristic mar pi. Koro wang'iyo pH. pH ng'eni joma nosomo chemistry chalo paro ni nitie gima iluongo ni pH. Kasto wamanyo proteins. Wang'iyo ni proteins manie pi ni chal nade. Wamanyo gima chielo iluongo ni LDH. Koro ntiere tests mwatime pini mamiyowa pattern. To pattern go ntie kaka wang'eyo ni pattern machal kama en ga mar TB. Machal kama nyalo nyisi ni ng'ato nigi cancer. Machal kama nyalo nyisi ni ng'ani pini wuok e adundo mare. Ng'ato ng'eni ng'ato nigi tuo mar adundo be pi nyalo chokore e kore. Koro pigi wagologa mondo omiwa idea ni pini nyalo bedo ni ang'o mokele nikech kaka mag TB ntie kaka chalo. To mogik mar ich to lining mar idhano ma waluongo ni peritoneum ema samoro wadwaro ga ni ng'ato dhi okaw ring'o mathin kanyo eka wapim. Nikech kipima mane icha to ng'eny ne owuok negative. To samoro yudo mondo ng'ato dhi e operation mondo gol ne ring'o no bedo matek. Ema nado penjo. Emomiyo ng'eny jogo waketo gi thieth koponi pattern te gin gi dalili ka kendo gin gi pino. Ta pointers chalo ma TB scan watimo CT scan be chalo TB to waketo gi yath. Moingo tero gi operation mondo gol ring'o no mondo dhi opim nikech ng'eny ne pi manie ich no bende yudo ni kiptimo ne test to test mar TB wuok negative kata ng'ato nigi TB. Ilero na maber mokalo en tuo mar TB e gwengewa mag Nyanza. Tuo mar TB ne oganda wa en tuo mar TB kuma nochako kaka osebedo kodhi nyime kod kama wachope gi lakseche gi daktari useyudo ni en TB. Opim pi, samoro opim okego, samoro bende opim lumbru, samoro bende otim nonro gi duto te ma pointers te wacho ni to en TB thieth thoro chalo nade. Ni senge konwa kata tinde odhi kuom manyalo romo dweche auchiel. Mano mar obo. To iwachonwa bende ni samoro kotenore kod kama intiere kaka mar obwongo nyalo dhi kuom thuolo malach. Wang'e thieth mar TB. Kamano. Koro iyudo ni thieth mar TB kachako wakunga chaka kete kidieny ariyo mar jogo man gi kute mag ayaki gi jogo maonge go. Kopo ni ng'ato oyud gi tuo mar ayaki gi sechego ichake yath mar TB kapok ochake yedhe mag ayaki. Nikech kopo ni omi yedhe mag ayaki to poni in gi TB nyalo miyo TB medore del. Koro emomiyo achiel kuom gigo mwamanyo sama ng'ato okwongo yud gi kute mag ayaki wamanyo ni wa make sure ni oonge gi TB. Kech kochaki yath mag ayaki nyalo miyo TB bedo marach, bedo teko ne medore moingo kaka ne en. Omiyo wachako yedhe mag TB mag jumbe 2 at least kore kwa medo mag ARVs. Mano be gima muhimu ma ji ong'endo ng'e kendo kidhi e osiptal moro amora mano gima nyaka ibed go e paro ni yedhe mag TB ikwongo ichako kaka kimedo mag kute mag ayaki ma ok onego bed ni chaki gi mag ayaki. Ok chak gi riat. Gimar ariyo, yedhe mag TB gi manyasani gichalre koda TB ni obo, koda TB ni obwongo, koda TB ni lumbru. Gin yedhe 4 mo imonyo kanyakla to gin yedhe 4 go
tuoche gi tetete mago gin ang'wen go mwatiyo go gisani. Asewacho ni nonro medore kendo yedhe gi nyalo lokore e ndalo mabiro, to gisani sama wawuoye ni to gin yedhe ang'wen mwatiyo go kuom dweche 2 mokwongo. Kasto bang' dweche 2 to wagolo 2 to gidong' mana yedhe 2 emitiyo go koro mar dweche 4 koponi en mar TB kata thuolo mang'eny moingo kanyo koponi tuo ni neni kuonde machielo. Koro yedhe gi gin yedhe ma iyudo e osiptende kod idhi e osiptal mar sirikal kata idhi e osiptal mar private. Ong'eyo bed ni gin yedhe michiwo nono nikech sirikal mar Kenya chiwo yedhe gi nono ne jogo te moyud gi tuo mar moyud gi tuo mar TB. Sama ichaki gima muhimu ni ng'ato kichako thieth mar tuo mar TB nyaka wang'e ni chunye tiyo maber nikech yedhe gi del kama girego gie mondo giti ene chuny koro liver kae manyaka wa monitor ni liver tiyo maber sama ng'ato chako yedhe mag TB. Koro ng'ato chako tiyo kodgi to sama tiyo kodgi lach ni nyalo lokore bedo kala ma orange, akiani orange machalo machunga lach lokore kala, mano gima is expected. To sama tiyo kodgi no be nyaka omed yath moro achiel marachar mathin mondo kik ibed gi kala ndhidhi e lweti. Yedhe mag TB nyalo miyo lweti ni tho kala ndhidhi? Kamano, lwete ni kata tiende ni nyalo tho kala ndhidhi nikech achiel kuom yedhe mag TB go miluongo ni isoniazid duoko vitamins mag del chien. Koro vitamin B6 e tablet mwamedo gano iluongo ni pyridoxine. Aneno gi ka samoro nyalo nyiso mana kamano seche makoro pod wadhi nyime. De gibed ka magi okikore ng'e ni picha kende okoromo ga mondo ing'e ni yath en mane. Yedhe mag TB kala gin yedhe 4 mimuonyo dichiel. Imuonyo gi dichiel. Kati ibiro medo matin marachar. Iyudo ga ni sasa ma in e thieth mar TB nyaka ibed gi achiel moro marachar mathin. En itiyo kode nyaka chieng' itiek TB mondo ineg kik ibed gi kala ndhidhi e lweti kata e tiendeni. Nikech vitamins yedhe mag TB duoko vitamin B6 e del chien. Koro mage yedhe ma watiyo go mag TB dweche 6 ka en tuo mane obo, ka en tuo mane obwongo en higa achiel at least. To ka higa oserumo to wanuo picha mondo wang'e ni be tuo cha orumo kapok wachungo yath. Kopo ni pok orumo to wamedo thuolo mar mitiyo go. Kata mar lombro dweche 9 wanuoyo picha. Kopo ni tuo po nitie wamedo thuolo mar thieth. Kamano mar ich bende en ga dweche 6 kasto inuo picha. Kopo ni oserumo tiwegi kanyo, ka tuo pok orumo timedo thuolo nikech samoro jomoko yath dwani mondo tima thuolo mang'eny kore ka watiek tuo ni tetete del. Ne jogo ma samoro chako ga muonyo yath kwa tieko, ne jogo ma samoro chako muonyo yath to we yath gi e kore. Di wach ne ginang'o? Mano en penjo ma muhimu Ruth nikech mane achiel kuom gigo ma wa emphasize ne jotuo ni nyaka gibed makini. Iseneno kaka wacho kama wae gi thiedho kendo gi kama wantie. Tiende ni tuo ni en tuo matek thiedho. To jogo matimo research osekonyowa moyudo yedhe gi. Sama ng'ato dhi we yath gi e kore, rachne ni ng'ato nyalo bedo gi resistance. Matene ni koro bedo gi TB ma wiye tek. Bas, TB mok winj teko mar yath. Koro TB mok winj teko mar yath ni thiedho bedo ga matek moingo TB ma winjo yath. Nikech en ithiedhe dweche 24 en ithiedhe gi yedhe michuoyo kendo iyudo ni koro en wawene lwet sirikal ema koro monitor ni be itiyo gi yath nikech ing'e ni kala to digi TB ka ok othiedhore dong poro nyalo lando ne jomoko kata bro mi TB matek thiedho kamano emomiyo ing'iyo ni be ng'ato tiyo gi yedhe ne maber mondo kik okel ne piny chandruok. En plus piny. En nikech en ng'ama muhimu nitie joma ma en go e familia ne mare mogene. Koro jopiny be onyalo lando nigi tuo matek ma ok winj yath ni. Emomiyo ok wahero mondo ng'ato okos yath. Be emomiyo yath kitiyo go mar TB nitie kad mimiyi ma igo e tik pile ka pile sama imuonyo yath mondo wa make sure ni yadhno otigo maber mondo kik ng'ato bed gi complications. Daktari, TB ni kothiedhe tena maber to rumo chuth morum chuth. TB rumo chuth kothiedhi to ka TB orumo ok onyiso ni ok onyal duogo kendo nikech inyalo game kendo ir ng'at machielo. Omiyo kata isetiyo gi yath mitieko to pod ibedo makini kendo i avoid gik ma wacho kaka gamo muya mar ng'at mafuolo mondo kik ichak iyud tuo mar TB kendo. To ka othiedhe morumo maber to rumo kamano kendo ok okel ni tatizo kendo. Wach mogik miweyowa go Dr. Joe. Erokamano Rutha, ne jo winjowa kendo jonenowa, amor ni wawuoyo kuom wach mar TB ni nikech en wach ma muhimu kendo en wach ma samoro ji bedo ni ok gielewa maber kaka ong'eyo bed ni gitimo kod wach mar TB. Gima gombo ni mondo jo piny ong'e en ni TB en tuo minyal thiedhi
Mar ariyo, TB sama ithiedhe ong'endo ng'ato ket makini mondo oti gi yath maber kaka dwarore. Mogik en ni TB ok ochuno ni iwache ni notim ni test oyud ni test ne negative tiwe gi kanyo. Nitie TB manyalo pondo machuno ni wamanye gi teko mang'eny mondo ka wang'eni kata kopono opondo to wayude. To ka ng'ato chako thieth mar TB maber to biro dhi maber kendo ngimane biro kuo. Mane wach manyalo wego jopiny. Pono ni ng'ato dwani ni daktari iyudi kanye, ka pono ni nyalo nyiso kuma iyudie, kihero bende nyalo miwa namba ni mar simu nikech samoro ng'ato neno chendo to dwani otudre kodi, imed miye ler mathoth, iyudi nang'o? Kamano Ruthero, kamano gisani atiyo e boma ma Kisumu ka, e hospital ma Avenue, ane physician mar hospital mar Avenue, kendo an gi lony weche mag infectious diseases mane kama subspecialty nantie. Koro sasa ma ng'ato biro e kor juma, Avenue Hospital Kisumu e kama yudora, namba na en 0721 866 255. Omiyo ka ng'ato poni nigi shida moro mabe nogombo ni mondo owasiliana koda, bonyalo chopo kokalo kuom namba simu makamano. Adokero kamano. Ageno ni chieng' moro kaluongi kendo wabogo mbaka e chenro mar penj laktar. Erokamano ahinya, ambe ageno kamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV biro ni achiel kachiel kokalo boma maduong' mar Kisumu ne wang'iyo tuo mar TB. Daktari wacho kacha ni thiedhni oa mabor kuma ni yang'o obo mondo mieka gola kute mag TB. Noluongo kacha ni tuberculosis. Kaito ochopo kama koro nyaka tucho bo. Ochopo kama koro ji monyo yath. To kimonyo yath kidienje 4 to imonyo gi riat. Kapo nono ni en mar obo dweche 6 kende. Sasa momi yath mondo mimuony. Tema tek mondo mimuony yadhno kaka dwarore mondo mi kik ibed kod TB ma wiye tek ma ok winji yath. TB ma wiye tek ok winji yath, thiethne chako bedo mang'eny kendo matek. Kik ilande ne jomoko, in bende kik ohinyi. Nyaka kendo odiechieng' machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar. Erokamano kuom bedo koda, oriti masani.